keso. Tend riwruok mar jo bodaboda e kar chung' od bura ma Homabay Town ogolo siem ne jogo madonjo e sekta no ma ok ondikore e stages mopogore opogore, ka giwacho ni joma kamago emosebedo ka nyayo maundu e sekta no. Gikoni timbe mag njore kod kuo mag apiko mosebedo kokwako sekta mar bodaboda ithoro kel gi jonjore mabuto e tij riembo apiko kaeto bang'e timo maundu. Jakom riwruok mar jo bodaboda e kar chung' od bura ma Homabay Town Richard Opiyo gi jagoro mare Collins Okoth owacho ni ok ginyal yie mondo sekta no ma bende ondiko rowere mathoth nyinge omed kethore. Giloso e boma ma Homabay e kinde nyasi mar chamo muma mag jotend bodaboda manche noyier. Wadhi e siasa ka ne ginyalo take advantage nikech ne gineno ka gima saa mwawuoyo ni pod ng'ama ne bedo jatelo onge. Tadwona confirm today ni wariwore gi sirikal mondo wang'i kaka insecurity manyalo bedo mosebedo kobedo, wariwre go mondo watieke kaluwore gi nyithindwa mobiro moko timo registration ma non members. This time wabiro kawo negi action kendo wabiro make sure ni wang'e ni ng'ato ka ng'ato e group ma entie o register mondo ka intie kanyo to wang'e ni ng'a mondo insecurities mabiro obed ka wang'eyo ni mae ng'a gi ng'a manyalo biro tiyo mondo wabed gi atmosphere maber e Homabay Town. Dwaro ni mondo gik mane wasetimo, mane waseketo mise mondo watim gi kwa dhi mbele. Achiel kuom gi ni wase set up a security wing mar this sub county. Security wing wase set up no wadwa ni mondo wa register security firm mondo kik watima gik moko e yo ma ok oyangore gi sirikal. Security firm kwa register to bro konyo yudo tije kendo bro miyo jowa bedo disciplined ka gitimo management kata manning security mar sector. Mine wantie matindo ma samoro moko inyalo duok school, lakini chances ok giyudi e sekta mar bodaboda ka nikech samoro ing'iyo mana ng'ama riembo bodaboda to ok consider ng'at mantie sekta mar bodaboda mar kaka mama. Kora wuok mondo advocate for our women mondo giyude gimoro, gimbe giluongre e sekta mar bodaboda ka ni gimbe gin dhano.